timre. Erokamano nya Charles. Kapod ok ong'eni to en higa mane ma lekni nyalo chope bed ni en higa 2063 kata machielo. Ka wang'iyo chien niwacho ni jatend piny kawuono koloso wacho ni weche mag uchumi ka ok osetime maber ahinya. Nomiyore e kind 52 gi 53 kanoloso. Moko noketo 60 gi wiye, 80 gi wiye kaluwore pillars ariyo mamokogi. E weche mag uchumi ka oting'o thuok wach. Ka emoting'o gimiluongo ni resources manitie, mwandu manitie. Mwandu ni achiel kuom gima jatend piny nochako godo kata mana sama nowuoyo. Nowacho ni kwan mar oganda jo Kenya manyalo tiyo kachop higni 2030, 2050 kadhi mbele kamano, biro bedo komedore. To koro nyaka ti kod oganda ni yo makare mar nyuolo dongruok ne piny. The human asset manitiere Kenya, the human resource ma Kenya ni godo, joma tindo manigi teko mar tiyo. Iwacho chien kacha ni kane Kibaki odonjo, gima nochako godo mokwongo first ne en wach mar education. King'iyo sani ywak nitie ni kata mana kama ni Kibaki oketo ni education ni nono cha e primary. Jomoko bro wacho ni system mokel manyien ni ochalo ka gima ochako oyunge makore kia koda en nono koda ok en nono. Obedo gimoro magala gala. Ere kaka idwa riema ka ji dhi mbele kata ere kaka inyalo riema ka ji dhi mbele. Mar ariyo, ok nyal keto ni ngima dwa dongore mayot ka samoro pod nitiere ng'ikruok e weche mag ratiro mag oganda mane waketo kacha ma bende ne nitiere e weche mag political pillar. Ng'iyo ratiro mag oganda, lokruoge mane timo e constitution gi gik machalo kamago kata social pillar. Ei ratiro mar oganda ka Charles, sirikande mosekalo kata mosebetie, ok mana mar William Ruto kende, osebed ka iseyo ni ok ging'e ratiro mag oganda ahinya. Thoe pod nitie, rocho ratiro pod nitie. Ang'o madhi timore mondo magi bendo ketie lai, mondo ka ji rie mbele, ka ji go mbaka mar ni to ang'o bang' higni 2030 ni, tido ka japiny wuon ni kod geno kaluwore kod gik moseneno ka timore. Erokamano. Gima duong' mokwongo hawo maber man godo ni an ng'ama osebedo bila kuom higni mang'eny. Yes. Taparo ni Constitution 2010 jowa mang'eny nokowinje maber e wach mar ratiro. Gimiluongo ni freedoms and rights. Kisomo sheria nitie article 24D wacho ni nitie gimiluongo ni limit mar rights. Kata kidwa yudo ratiro mari, freedom mari, Nitie kama ochope. Iwinjo? Yes. Kendi wacho ni nyaka ibed responsible. Ok inyal wacho ni in gi right ibiro layo ka. Inyalo biro layo ka. In gi right mar layo, but can you do it here? Ok inyal time ka. Koso kamano. Ok inyal time ka. Usikojoe hapa to jomoko kojoe. To kata mana kowach ni goko, inyalo go koko donge. Yes. To kata mana e klas ok oyie ni go koko e klas. Wachen kama ji some. Omiyo jowa mang'eny o misinterpret freedom ma rights biro godo. Dho msungu wacho niya, as you enjoy your rights and fundamental freedoms, you don't prejudice the rights and freedoms of others. Ok inyal kawo ni sama iwinjo maber gi ratiro mari, in idhi ketho irocho ratiro mar ji. Ni okel kata wach mar ni mondo ji ong'any, to in kar ng'anyo tidhi donje supermarket ikwelo, iting'o fridge, iting'o kiang'o, mani biro pambana gi polis. Omiyo weche mag ratiro en ndaradi ariyo. Yes. Imi ratichi tibe nyaka imi joweteni ratichgi. Koro misinterpretation mar article mar freedom no. Yes. Osekelo conflict e kind obila gi jopiny ma jomoko osepoteza life margi. To obila moko be nitie miluongo ni rogue. Wacha nyiso pile ni kata ibed mana bishop inyalo nyuolo jakuo. So kata mana i obila nyaka inwang' ng'ama timore nade, ng'ama janjori. Mane emomiyo nokel nigi gimiluongo ni internal affairs, to kel nigi gimiluongo ni IPOA. Mondo kopono obila moro amora nyalo bedo gi njori, to wan gi institutions manyalo investigate kendo nyalo punish. Iwinjo. So that pillar inwang'o ka okelonwa right no, to okelonwa nyaka devolution. Iwinjo. To kada kidhi e gwenge ma inwang'o ka devolution be nigi shida mag gi.
ji mang'eny ywak ni giyudo tije e kaunti to ok chulgi. Yes. Ji ose kata tho niwach ok otimgi nade, gitiyo e kaunti to ok otimgi nade, ok ochulgi. Koro mago luwore gi administration mar a particular leader. So mago gi achiel kuom problems miluongo ka ji face every day. Yes.